ne counties mopogore opogore ka nitiere kar jot mare warango yuko jamna ne counties gini koro wuoke kar jot ma jatend piny Kenya to biro koro ne counties ka bende iwinjo koro kochopo MCS bende biro gi delegations magi kuom ranyisi kowuok Nyalenda biro ku gidhi kanye kone mopogore opogore wawinjane ma. We are going to build 10,000 units in Kisii town so that you begin to internalize how Kisii town is going to look when you see Mukuru. Tumeweka kujenga hostels ambayo I will come in the course of next month or the month after kuzianzisha 9,040 units ambayo itapatia nafasi ya watoto wenu. Tumeweka another 4.5 billion a total. Kwa hiyo program tatu a total of 40 billion shillings katika Kiambu County. Sheila, ijalo nyo weche mag uchumi kendo mag kwan gi kama girango gi siasa bende magore. Kwan magore kar kae weche mag omenda 40 billion mano madhine county en county achiel mano ma Kiambu. Nitie machielo bende mirango madhi bedo kata katimre county ma Kisii. Kin counties mamoko mantiere pesa ne yudre mayot mano mar chiwo ne jogo motimo limbe. To weche mag jothieth mapono no ng'anyo nikech ginyawa pok ochul gi dweche 9. Mago bende ok bed kata kerango kata koro ne devolve koso ng'ama lose logie maonge. Pesa ni nitie Kenya ka donge. Hapa ni wakonga wuoka kajalonye weche mag uchumi. Limbe ma idhi titimo State House onge rach mar limbe. Onge chik ma wacho ni ok oyiene ng'ato dhi limo rais State House. Wanya chako gi kanyo. Shida mantie en ni pesa michiwa chiwa kata projects michiwa chiwa apoya kata oya kaka rais timoni kama shida nitie. Nikech pesa mora motiyo go nyaka accountability bede nyaka obed no wacho ni mae kata nasengi chakre chon ni nadhi chiwo 40 billion no Kiambu nadhi timo go kama pesa mimio kata handout kagisedhi magitimo limbe ka be nyaka obed accountable mondo geni pesa nitigole kanye. Hapa ni transparency no emaonge. Kipenja kaka jalonye weche mag uchumi tabu nyisi ni shida ma wantigo Kenya kae in very simple. Gik mogolongo ni macroeconomic indicators, gik mamalo ma president oroga wacho sate. So onyisi ni sani inflation ni piny, yani bei kane ntie ni mogo nen shilling 200, sani kore en shilling 100 wawach kamano. Donge bech chiemo koro ni piny, ok en kaka ne ntie malo cha. To samoro jing'uru wacho ni no oriambo, no ok oriambi bech gigi ni piny. Shida manitie en micro kata purchasing power. Kata ka umogo na mii sani ni obed shilling 50, kionge gi shilling 50 no mfuko ni to mano shida. To koningi bed go nikech ng'ato mii. Oningi bed go nikech system tiyo mar ohala. Intie gi orak ni moro minyalo goyo kata tiji moro minyalo timo tichuli osara to osara ni cha imedi tinyiepo go. Koro bedo stimulation mar economy ma organic oya piny kobiro malo. Okirit ni an nyaka bedi kata rais nyaka bedi mondo mi pesa mo matin mondo kokidhi nyiepgo. Mano rach. Mana kilere kar kanyo kanga yeni mondo midhi nyime. Units mo wacho kamaro ma 9,040 mago mag hostels. Diponi kanyo bende ma diponi ochal gi ler ma ichiwo sani ni eroger ni ot. In gi rent mar dhi odno. In gi pesa mar nyiewo odno ka diponi ero koro chopo ni ere dagere gi Kisii kende chiwo na oganda matho. Kata kapo kichopo bedo gi pesa mar rent. Sama igero no agomba kaka sama igero odno. Sani wawach ni kigero ot kata Migori town wakacha. Oningo bed ni hardware sani mantie Migori town giwinjo maber nikech obed smiti obed pi yani joma uso pi joma uso smiti joma oningo bed ni hardware ska koro sani nigi pesa mang'eny kabisa nikech materials ka tetete ikaw locally kati nyiew kanyo locally. Engineers ma county kanyo oningo bed ni sani gi ditch kabisa nikech project mani timo cha ondiko engineers kata ondiko okata mani casual laborers kende chakre malo nyaka piny. Mano ko kistimulate. To mano mana project achiel kata gedo achiel. County kaka Migochwa duong. Kigero kaka wanti gi affordable housing molos Kuria. Okanya nyatike ni adhi Kuria. Kata Rongo kata ni adhi Kuria. Monda tim orak mar gedo pile. Koro gimatemo wacho en ni tij sirkal okoningo bed ni omi the last mile. Tij sirkal en very simple. Oningo bed ni oloso environment kata alwora
mar konyo mondo ohala otimre, mondo ji oti, mondo tim tijegi, mondo gilos pesa. Gi kizungu wacho ni itiyo gi sirikal onego bed ni empower jo ohala kata private sector to meet their development goals, mondo konygi weche mag dongruok. Mondo ochop ni ka ni di kata county moro to ok ochuno kata ni sirikal ma sani ne gero hostel go. Samoro yudo ni nitie private ma tiyo together gi sirikal to timo developments go. Mane ko bedo gima unsustainable, gima kata nitie katiyo onge to system cha pod tiyo. But shida mantie ni kikawo timiyo ng'ato chiemo gi kijiko kiseketo ne dhoge to kipuonje kako dhi opur kata okikonye mondo obed gi puothe mondo dhi opur makati onge to nyalo puro. Mane kama shida nitie to ko bed sustainable. So kisiasa oneno ni points dhi malo nikech ji nitie. Lakini king'iyo kiuchumi to ok dhi maber ahinya ka pesa choko onya wacho. Mogik abo wacho ni ya e budget kata weche mag omenda percentage monego bed ni tiyogo mar development e piny kaka maro mar Kenya en gimoro atamalo 35% revenue onego bed ni watiyogo e weche mag development. Higa mokadho ne 16%. Apaga uchiel. Higa ni wasechopo koro 19% e revenue ma collect. Yani wadok chien e weche mag dongruok. Pesa ma kodonjo to wacho ni mae specifically watiyogo mag dongruok. Ineno kodok piny. Budgets moko to sebedo ka idho ka dhi malo. Kaka sani ni notice budget mogik mar State House is quite high. Waendelea kodhi malo. Magi ema chijo ji dika chich. To pesa moko be lal kata neno ka onge ng'ama nyisa kuonde magintie. Apenjoga pile ni pesa manoa e-Citizen. What streamline waketo gimoko e-Citizen. Pesa manoa e-Citizen cha pok wayude nyaka sani en kanye. Pesa mane sani ya ka SHA. Ero wadwa chako mako ji dhilal kae to pesa go ni kanye. Ineno. Weche mag mibadhi ka ok wadil gi weche mag mibadhi. Kenya kae wantie gi pesa moromo. Nyasaye ogwedhowa. Wantie gi resources gi pesa moromo kabisa. Gima inyowa en mibadhi. Gima inyowa en kaka watiyo gi pesa ni. Gima inyowa ni ok wadwaro instant gratification. Ok wadwa tiyo ni mondo los system. Kibaki manoloso economy mar Kenya the most. Yani Kibaki nokotimo any of these things mineno koro kitimo kae. Nokotimo kata chiel. En noloso system omiyo kata kaunu kichio cho ni adwa chako ohala kidhi e bank ni ma kawaida cha tidhi tiyudo credit kata idhi tiolo pesa e nengo mani piny kabisa. Sani sirikal piem gi jopiny e olo pesa e bank ok miyi pesa mondo ichako ohala, bank miyo sirikal pesa. Ineno gik matino tino kamano. Koro gimanya wacho ni onego walos system. We need systemic change economically. Systemic change emanyalo konyowa. Kik waket siasa ahinya e weche mag uchumi. Kamano. Wacho ni kikere to kanyo bende wacho ni ogipogre ahinya recho antiere iri omenda maromo bilion 40 kama imanya bedo ni matin ahinya bende imanya bedo ni nitiere kuom gigo mich mapono ni imiyo counties mopogore inyalo confirm no ka nitiere delegation manowuok Siaya manodhi State House to ber manowuok godo